Kendo aduoko erokamano ni Homa Bay Ndhiwa oketo kata ntiere map mar IEBC kaka achiel kuom counties ma bende dhi maber. Ang'o motimo mopogore? To mokwongo adwa bende ng'eyo niya, nikech wadwa ng'iyo thuolo mar mine. Gimomiyo wang'iyo thuolo mar mine en ang'o? E chenro mag yiero kinde malach, kit oganda, weche mag omenda, weche mathoth osemono mine mar mondo mi otel. Ok mane chung' kende, mak mana e nywako lwedo chenro. Sani neno ka nitiere campaigns mathoth ma itemo lomb godo oganda mondo mi okaw ombulu, nikech mana kaka iwacho kwan mathoth emikawo godo piny. Kaka mine kopogore kata gi county ma Homa Bay kata beyond. And thuolo mane mukawo mar dhiro jopiny mondo ndikre? E Homa Bay County wasebedo kaka jotelo ma Homa Bay County watemo tiyo kanyachiel. To moloyo nikech wago mbaka kanyachiel, to wariwore kwatiyo kanyachiel kotelne gi governor wa mabe en miyo kendo en ranyisi maber. Te kendo gi mine mamoko to gi jotelo duto ma wantiego. E sama wuoye ni wadwa nyiso oganda wa ni e bedo wa achiel no jotelo ma Homa Bay owuok oko te. Makata en mana ni kawuono ani e studio to ka gikiny to koro wagore e gweng' nikech wadwa ni mondo wawuoth go oganda wa kanyachiel, wajiwgi kendo wagolgi oko. To moloyo gima duong' madwa wacho ni wadwa ni wagol mine oko te, to moloyo ni mine matindo. Pile pile kwadhi kata go kura e ndalo mosekalo, kiwuok oko ana wuok koda saa 10. To e laini kata kiwuotho ka udhi kuonde migoye kura, kikwano jok miyude kadhi, to ng'eny gi gin mine kendo mine madongo. To wadwa ni wang' ni mine owuog oko te nyaka matindo. Nikech pile pile iwinjo kiwacho ni mine mang'eny. Wadwa ni ng'enywa no mondo wadwa ne ka ji dhi go kura e wang'ni. To mokwongo ok inyal dhi go kura kionge kipande, ok inyal dhi go kura kionge voters card. Emomiyo ndalo modong' matin ni mine wetena mawinja to ok mine kende, jo dala wa duto te jo Karamogi wawuoguru oko te. E dala kuma ng'ato nitie nyaka ibedie ni e dala ni kanyo nitie mine mineno machiegni, nitie joma tindo mineno machiegni modak. Wakawuru jukumu ni kendwa e miechwa ni to jok ma in ge dala ni matindo mantie kagi, nyaka mobiro nyiri matindo modonje dala machiegni, nyaka kijende matindo manotieko skul, be gin gi kipande, to be gisedhi magikawo voters register. Koro achiel kuom tekrewa e Homa Bay County eni watiyo kaka jotelo, kendo wawuok oko wate, makata sani jotendwa owuok oko te, giwuok kendo kiny ng'ato ka ng'ato ni e gweng'e kowuoyo go gandane mondo owuog oko odhi ogo kura. Adwa ni mondo stress wach moro kama tin. Kinene gwenge waduto kata kiwuotho kata idhi e liel, kata idhi e kanisa, kata idhi e chiro, king'iyo joma ng'eny ineno ka mine nitie matindo mang'eny. Mine matindo une mawuoyo no kuonde ma untie. Wuoguru oko. Onge ng'ama biro winji ka ok igo kura, ka ok ikawo kipande. Kuchi mineno no e tekreni kama intie no. Kuchi ne midhi goyo kendo idhi golo go jatelo mineno kok tini maber. Kuchi ne midhi duoko go jatelo ne tiyo ni maber. Kuchi ne midhi keto go jatelo mineno ka ni oko tidwa ni ineno ka en gi ranyisi no nyalo tiyo ni maber. Koro mi wadwa ni giwuog oko, ok mine kende to ne